En geno mar Nyakwaramogi Miriyo Makare gi kodirani machiegni weche manyien mag migago kama wakelo ni weche motudore gi paro madwaro thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kind weche mamoko. Wabro dhi e kor gwenge kendo wabro bere boma ma Nairobi ka wang'iyo kaka chenro makamano dhi nyime magi to gi mamoko machiegni weche mag migago to mokwongo fund weche. Chenro mar kawo pach jopiny dhi nyime kawuono e kuonde chung'o od buche moko kaluwore gi chik mar doho. Moko kuom kuonde chung'o od buche orem tayo chenro mar kawo pach jopiny e wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua kaluwore kod dwaro mar chik. Hii shida imetusumbua mpaka leo tunaongea, imewawa watu wetu wawili, tena wamepigwa risasi. Ji adek ochiel gi magina monegi e kaunti ma Tana River kaluwore kod ywaruok e kind oganda mawuok e dhoudi mopogore. Nyakwaramogi gi thuolo makare matudori kodwa kokalo e laini maro mar tudruok ma en 36000 machiegni nyinga Milton Ochieng. Odiechieng' mar ariyo mar chenro mar kawo pach jopiny e sub counties kaka ne do ng'ado e odiechieng' manyoro ochung' e kaunti ma Kisumo kaluwore gi onge gimoro amora madhi nyime e apise mag CDF ma olor kaka ma Kisumu Central kod ka tiegruok ma Tom Mboya Labour College kuma nyoro chenro no nyotimore. E seche mane waluorore boma ma Kisumo, jopiny mane waloso godo noseyo jod bura mamalo ma Kisumu ka gikoni ok en gino maber ni onge kawo pach jopiny madhi nyime kawuono kaka nochiki. Gilero ni kaber to dine oyawnegi ayawa mondo mi gidhi nyime kod golo paro ka gichuo kokgi masiro kata kwedo thicho oko e apisi jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Nafurahi jana wenye walipata pale ofisi jana, ilikuwa kitu imekuwa online kila mahali. Hata leo hawangetuzuia, wangewacha watu waingie kama iko legal advisors wa challenge kotini, watu warudi kwa public participation ili tukue na haki kila jambo. Mtu asione atio region ndio walikuwa wanatagetiwa mpandio na wana support wengine wa support wengine. Hiyo sio jambo mzuri. Toko wadhi weche mamoko en odiechieng' mar ariyo mar kawo pach oganda wi thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua e kaunti ma Kisumo. Chenro no ok odhi nyime e apise ma kuonde chung'o od buche kaka ne do chiko. Kata kamano obok mag golo paro nokwor n'oganda e kuonde ma gitiye mondo mi gijasi. Watudore achiel kachiel gi ripota marwa e kaunti ma Kisumo Millicent Adhiambo manitiere alwora ma Kisumo. Millicent, jopiny wacho ang'o kaluwore gi chwang' ma bende wasewinjo ni gin godo kaluwore ni chenro makamano ok dhi nyime yo makare? Erokamano ahinya Milton, achiel kachiel kwa wuok e bunge la wananchi masije mayudore e Manyata mabende kaendi wan part of Kisumu Central. Manyata nitiere part manie Kisumu East to nitie manie ward sub county ma Kisumu Central. An kaendi gi jokanyo mag bunge la wananchi makaendi mabende kaka nwa winjo dochieng' manyoro ni do maduong' ne ong'ado ni mondo mi ochor gi ndalo achiel weche makawo paro mag jopiny kotenore kod thicho oko mar apis jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mondo mi owuog oko. Odiechieng' ma kawuono Kisumu kane watimo kachero ne ok wayudo ka nitiere chenro makamano kadhi nyime e sub counties wa abiriyo ma Kisumu kaendi, kendo kane wadhi e PCDF ma Kisumu Central nwayudo ka dhorangach makanyo lor, onge kata dhano kata achiel mabende ne ni alwora no kata gino mane dhi nyime onge. Bende nwachak walimo kar tiegruok ma Tom Mboya Labour College kuma ne nyoro chenro no dhi nyime.
kanyo bende onge chenro moro amora mane dhi nyime. Jogo mwanyalo romogo ma wawuoyo godo ne okawo gino ka gima ok ber ka giwacho ni owinjo ne oyawnegi ayawa mondo gidhi nyime kod chuoko gi ka gigolo paro mopogore ka gisiro kata ka gikwedo paro makamano. Abro teri achiel kachiel nyaka jo kanyo ma bunge la wananchi makaendi ginyiso ni to gin ka ging'iyo wach ni endi en chenro ma bende nitiere kadhi nyime osebedo kadhi nyime counties mopogore sub counties agoeko e Kenya mangima. Gin ginyalo wacho ang'o kotenore koni Kisumu County kaendi chenro makamano kodhi nyime. Abro chako kodi kaka jakom mar bunge la wananchi makaendi mondo nyisa ni to chalo nade Kisumu County kaendi. Bende usiwinjo ni nitie kata kamoro kata sub county achiel machielo ni dhi nyime koso ochung' kaka en no endo. Chagi nyinyi kamera Erokamano, an iluonga ni Christopher Onyango, chairman wa bunge la wananchi Kisumu County. Wan kaka bunge la wananchi Kisumu County wa support kabeta goal mar Rigathi Gachagua nikech okosebedo jatelo mar Kenya mangima, osebedo jatelo mar region. Emomiyo wan kaka bunge la wananchi wa support goal mare kabisa. Yomiyo wa support ma is the man mano dwa nego Raila Odinga gi tia gas gari. Emomiyo nyako dhi dala, nyako wuogi, osebedo leader mar region, okosebedo leader mar jo Kenya. Mar ariyo, kako tiyo osebedo mana kopako mana Uganda ne all along, gimoro amora modwaro, ses te odwaro mana jo dala ne. To wan odwaro telo manyalo capture Kenya mangima e yore mag dongruok ka giriwre gi president matiyo. To mane ng'ama dwaro sani okwaikre mar jatelo ma divide lu Uganda ma jo Kenya sani ne sama wantiere ni. Mane gimi wa support ni Rigathi Gachagua nyaka dhi dala e time ma wantiere oni, kendo wan kaka bunge la wananchi Kisumu County wa support ni Rigathi Gachagua must go home because of those three things. Kaka jakom bedo ni Kisumu County ok dhi nyime kod chenro makama ni nyalo wacho ang'o? Gimomiyo ok dhi nyime, wan kaka bunge la wananchi nyokwa bedo involved to sani wadwa wuok oko mondo mi wakaw action kwa lando gol mar Rigathi Gachagua ni nyako dhi dala mondo mi Kenya kwe makende, nikech Kenya one for peace, we are not for violence. Erokamano ahinya. Machiegni nyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya. An gi nyinga iluonga ni Salim Onyango Tosa, an chief whip e bunge la wananchi Kenya. Anyalo wacho gi chir makende ni Rigathi Gachagua nyaka dhi dala. Rigathi Gachagua has failed to show the leadership man nationally. Usiko mana ni mrima wakiane ni mrima mano yiere to kana gine one platform gi President Ruto. Why always mrima? Wawacho gi chir makende kaka bunge la wananchi Kenya caucus ni Rigathi Gachagua is your time, go home. And your impeachment was support fully the dollar, and wadwaro you should show nationalist in you. Kama no onge kuomi the dollar gokinyi, and we want to set it as an example to all Kenyans. Ngata mok nyal timo duwach jo Kenya kaka dwarore nyaka the dollar. Kenya oken puoth ngato. Kenya en marwa waduto, and Kenya is bigger than Rigathi Gachagua. Wakoni ne the dala gokinyi and nyakobed example ne ngata maburo biro. And this impeachment motion is not only for Rigathi Gachagua. Leader Mora ma is preaching tribalism. Wakoni, it is your time to go home. It is your time to go. It is your time to go. Asanteni sana. Aniluonga ni Jackson Odera, and member mar bunge la wananchi. Maybe on behalf of the student, one wadwaro ni public participation mitimo okelne jo university be student comrade be nyaka winj pochegi in different bunge. Koro wambe wan kaka student wadwaro ni obi owuo kodwa e issue mar impeachment mar Rigathi Gachagua. To an gi pacha ng'ani osebedo mana ka wacho weche mlema kila time mlema. Ng'ani wan wayiero kaka deputy president mar Kenya mzima. Koro the moment watieko public participation in various counties, wadwaro ni wambe wan kaka comrade wadwaro public participation on the impeachment mar Gachagua. Erokamano.
Machiegni kapok igolo pachi mar siro kata kwedo ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua owinjo beni dhi pacho. Chenro ni endi nowach ni owinjo beni jood bura mamalo kata jokanyo mowuok ne neno ni ochopo e sub counties e county moro amora to Kisumu ka ok wanene. Adoni chakna gi mano kapok imiya pachi. Mokwongo gi nyinge ne luonga ni Sospita Obungo Wich, ane president mar Kenya Bunge la Wananchi Caucus. Adwa kawo thuolo makende mondo ago erokamano ne Ramogi TV kuom miyowa platform mondo wawuo kaka jo Bunge la Wananchi. Nikech process mar impeachment mar Rigathi Gachagua, Bunge la Wananchi nobedo left out. And we are a very organized group. Mane no nego beni bende ne bedo involved in the process mar the impeachment ka wachiwo pachwa kaka jo bunge. Based on that, adwa go erokamano ne court for making a deliberate ruling mondo wachak wabed another day for public participation. But adwa wacho niya, ne the National Assembly kik gibed gi ng'wech kabisa in this impeachment process, because ka gibedo gi ng'wech kabisa to ang'eyo ni Rigathi Gachagua nikech en gi right of reply kendo obro en gi thuolo mare ma katiba omiye to defend himself, obro dok e court kobro wacho ni the process mar public participation no time yo mang'wech kabisa kendo ne oko achieve what it's supposed to achieve. Omiyo wawacho kaka Bunge la Wananchi ni kawuono we are taking it as an initiative by us as members of the Bunge la Wananchi kendo papers monego beni bedo signed watimo public sensitization kendo wasenyiso jo Bunge la Wananchi masije ka gi the Senate to gi ma Kenya mangima maane matelo negi ne sani ndigi manyaka watim wanyaka wayud thuolo mar somo the allegations manobedo leveled against Rigathi Gachagua mondo wang'i ni to bende gi justify the process of impeachment. Bunge la Wananchi power to waseyiere kanyo ne mokwongo kabisa Rigathi Gachagua the dala is not the Rigathi himself. Wadwaro ni there must be some order in the office of the Deputy President. In this Republic of Kenya, waseneno gik mosetimore in the previous past moko osetimore maber. In 1963, the late Jaramogi Oginga Odinga no resign out of that office because of the frustrations. In the 2017-2022 elections, William Samoei Ruto, who is the current president of Kenya today, neni kod issues with the president manose die oko milongo ni Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Today, Rigathi Gachagua nige problems with the current president William Samoei Ruto. Therefore, as a people of Bunge la Wananchi, our concern mokwongo wadwaro ni members of parliament ka gise impeach Rigathi Gachagua, wadwaro ni the first thing in place is to introduce or to work on the law mawacho ni deputy president must respect the president, and we want that office to work for the entire nation. That office is not for just a given region. An office matiyo ne Uganda te kendo an office must respect the constitution. Wadwaro in that office the deputy president madhi biro manyien, there must be some roles mawadwaro ni mondo chick or assign the deputy president a role, because today as we speak deputy president onge gi any role. En manager kon mana mar president. Maka president unisene de kacha ekodi. But what one constitution stipulate very well. Ni deputy president ma itije motiyo. Manyiso no nyalo wuok to mane gi motimo. To mogik, seche mage loso the office of the deputy president. Let them also work on the office of the deputy governor. Deputy governors be onge gi tich mage time counties. Gin gi donje office to ge somo gazette to ge earn salaries. Wadwaro ni chik ni provide for the deputy governors an assignment mondo ge head department. Kara kain mar agriculture to bed agriculture. Kain mar health to bed mar health. But Rigathi Gachagua must respect the constitution, he must respect the people of Kenya. Nyocho wacho ni sirikal mar Kenya en mar shareholders. Kendo wadwani kendo institution mar the EACC ka osetiek wach mar the impeachment to the institution mar the EACC or speed up the rate of investigations mondo mekagi yudo ni Rigathi Gachagua notimo makosa to mondo gi freeze all the assets. Mwandu ne tema no kama jo Kenya okaw to duok ne jo Kenya. Bunge la Wananchi power. Bunge la Wananchi ria. Kawatieko. Iyo mogi kawatieko. Makna nyathi piyo. Bibi. Mana ma piyo. Inyalo wacho ang'o e bedo ni chendo ni kawuono odiochieng' mokariyo ok odhi nyime Kisumu kae to pachi chalo nade kotengo kod thich oko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Chak gi nyingi. An iluonga ni Lile na Chieng' Ochieng'. An jakanyo mar Bunge la Wananchi Manyata Sijeka. Koro an gima wacho Gachagua odhi adhiya ne wach no sewacho ni orito en ochunge State House orito ni mondo Raila kik donji to Raila osedonjo. Koro en mondo wuok. Bunge la Wananchi power. Inyalo wacho ang'o bedo ni Kisumu County kae ndi chendo odiochieng' makariyo kodhi e nyime. Ne jotelo ma owuok e jo od bura mamalo mane owinjo beni neno ni chendo ni odhi nyime. Mine no komi thuolo gi bunge be no komi thuolo, koro sani wada wuok mondo Gachagua mondo odhi dala.
Mana kamano Milton achiel kachiel kwa wuok bunge la wananchi ma CJA Manyata ma yudore e sub county ma Kisumu Central. Iwinjo ko oganda wacho ni gimomiyo chal ka gima chenro mar kawo pach jopiny mondo miyo kwedi kata osir thicho oko Rigathi Gachagua ok odhi nyime odiochieng' mar Kisumu kaendi. Iwinjo ka giwacho ni nitiere kaka jobunge la wananchi ne ogwetho oko, joma mine bende ywak ni wachno ne ok giyudo e yo malong'o. Ka ok kamano pod wamedo timo kachero, to kachero mwasetimo kata simbe mwasegoyo, wayudo ni Kisumu County kaendi chenro no ong'ukore kendo onge kata kuma ne otimore, chal ka gima ne ochung' gi odiochieng' manyoro. Ka ok kamano pod wamedo luwo ni to ang'o madine mi wach ni endi kata chenro ni ochung' mana gi odiochieng' manyoro e county ni ma Kisumu. Ka ok kamano taduoko ni kionge penjo mondo idhi nyime kod wache manyien mamedo tucho e mesa Amerika weche mar Ramogi. Milton Ankomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, wawinji maber ahinya achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Ka wadhi nyime waduogo e kaunti ma Nairobi, kama chenro mar kawo pach jopiny e wi paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua odhi nyime e yo makidam e kaunti ma Nairobi. E kar chung' od bura ma Embakasi North, jopiny ne ochwalnegi otase mag chiwo paro e kuonde dak magi. Watudore gi jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ma osebedo kaluorore ute chung' 17 e kaunti ma Nairobi. Chris Owino, ketwa ne ler e gino madhi nyime. Erokamano Milton, mana ka iselero wabiro ni achiel kachiel koki kar chung' od bura ma Embakasi North kama otelne kod jaod bura James Gakuya, achiel kuom osiepe jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma sani koro midhiero kata bura mar thiche oko e apisi ochomo chieng' od bura chieng' tich ariyo jumani. Kaluwore kod chik mane ogol kod doho odiochieng' manyoro ne okawo pach jopiny e ute chung' od bura duto 290 ma pacho kae e wi paro mar thicho oko Rigathi Gachagua. Kawuono wan e kar chung' od bura ma Embakasi North kama wang'iyo ka chenro no dhi nyime kaluwore kod chik mane ogol kod doho odiochieng' manyoro. Ler mwaseyudo en ni e kar chung' od bura ma Embakasi North chenro ni itimo mopogre kama komiti kata bad migawo mar NGCDF ma Embakasi North gima gitimo en ni gidhi limo jopiny kuonde ma gitime ohala kaachiel kod kuonde ma gidakie kendo imiyogi form kata kalatas mar thicho oko Rigathi Gachagua mondo gichiw pachgi mopogre kod gwenge mamoko ma jopiny chokore e hall kata e karomo. Kar chung' od bura ma Embakasi North gitimo mopogre, gitero kalatas ne jopiny e kuonde ma gidakie kaachiel kod kuonde ma gitime ohala kaachiel kod kuonde mag tich. Koro kae an kod kuom jopiny kata jodak ma Embakasi North ma bende oseyudo kalatas mar chiwo pachgi e wi chenro mar thicho oko Rigathi Gachagua. Gidhi nyisa nyinggi to ginyisa to gin to gikawo chung' mane. Mokwongo inyalo nyiswa ni to nyingi ng'a, to bende iseyudo kalatas mar chiwo paro e wi chenro mar thicho oko Rigathi Gachagua. An gi nyinga iluonga ni Kendo Chieng', ajadak ma Embakasi North. Wach mar Gachagua, thicho oko Gachagua ok en gima ber nikech jogi te chalre. Koro ne kigolo Gachagua to gidhe gite. Ka gin jokuoe gin jokuoe gite. Jakuo gweng' jakuo tong' en gima achiel. Iseyudo kalatas mar golo paro? Aseyudo mar golo paro, aseyudo ma sign no. An ok support wach mar golo oko Gachagua. To bende imor kod chenro mar miyo kalatas kuonde ma utiye kata kuonde ma udakie? Mor godo. Wamor gima gitimo no kech giluwo sheria. Erokamano. An kod jadak ma Kariobangi North machielo bende ong'iswa ni iluonge ni ng'awa, to bende iseyudo kalatas mar golo paro e wi chenro mar thicho oko Rigathi Gachagua? An kuom nyinge iluongo ni Jacob Okelo. An jadak ma Kariobangi kae mwatiye kalatas no waseyudo to wasain no. Paro mari en ni ok isir lwedo chenro mar thicho oko Rigathi Gachagua nikech ang'o? Ok asiro wach mar gole oko ke jogi tiyo gin gimoro achiel. Ka nogon gi kura nogon gi kar gi ji ariyo mo en paro motwe kamoro achiel. Kopo ni Gachagua to bende oa mar president ni onge kamoket ne ni Ruto ogochne kar kende, Gachagua bogechne kar kende, gite otwe gi kamoro achiel. Erokamano. An kod jal machielo kae ong'isa ni to en jadak makanye, to bende aneno ken kod kalatas. Iluonge ni ng'ano? An giluonga Nelson Obiero.
Ajadak ma Embakasi North. Aneno kin kod kalatas, main kalatas mane to bende isesomo gik mane kalatas? Gini asesomo maber kendo an ready mar chuoyo otik kama an ema dwaro. Isiro lwedo cheno mathicho kori Rigathi Gachagua kose pachi nango? An wach ni koka kora an okasir lwedo mach mar thicho Gachagua woko nikech jogi kane ne gi campaign kigin ka giwacho ni gin tim achiel gibiro tiyo kamoro achiel. Koro chopo kama koro tok higni ariyo oserumo kony moro mwasenwang'o mowuok sirikandgi ok wane. Tijgi en mana ywarok. Koro ka giwacho ni Gachagua tiyo marach to mano nyiso ni nyaka jatende ma enie toke bende tiyo marach. Ma ka gidhiyo tana neno Ruto e motel to Gachagua luwe. Kalure kod kaka nyoro ogol ni dhano tetene dhimo Bomas. Nitie jok moko manyo dak ochopo kanyo. Koro kako ket gin kila constituencies ema dhano dhiye. Omiyo koro nyaka ng'ano ma dak ochopo manyo onge fair. Nyalo golo maoni mare bichop ne jopiny. Erokamano. Milton mago gin paro mag jodak ma Kariobangi kar chung od bura ma Embakasi North ma bende nyaka sani oseyudo kalatas manyiso dwaro margi kata paro mathicho kod Rigathi Gachagua. An kod rawera moro kaka omedo ywak sana mondo akaw pache kapok atieko. Kuom seconds matin tu iluongi ni ng'ano? Iluonga Jafeth Ouma, an jakager Jaumira Lang'o. To Jafeth the other most Jafeth apenyi to bende iseyudo kalatas malosi wach mathicho kod Rigathi Gachagua? Ka yudo lakini news aneno ga. To bende pachi nang'o ewi wach mathicho kod Rigathi? Gachagua odhi adhiya ka Yesu noting'o msalaba ne kende obi oting' kaka Yesu noting'o. Yesu jomoko jowacho ne oyier gi kanyakla onego gidhi kanyakla, iwacho nang'o? Onge wach kanyakla, shida koyudo ng'ato atete peke yake, aache kubebana mzigo mwingine. Koro kodhiyo to dhi kende, mok noloyo ni nyaka gidhi Ruto. Gachagua gi Ruto en different. Koro en kodhi to dhi adhiya kende oting' msalaba kende kaka Yesu noting'o. Erokamano, mano wuoda Lego ma jadak ma Kariobangi, jakager ma jadak ma Kariobangi North ma bende gichiwo pachgi en opogore kod jomoko ka wacho ni Rigathi Gachagua oting' msalaba mare kende. Koro Milton, mano e ka weche dhi e kuonde chung' od bura 17 mayudore e kaunti ma Nairobi kama jopiny dhi nyime kod golo pachgi ewi paro mathichoko Rigathi Gachagua kaluwore kod chik mane ogol kod doho odiochieng' manyoro magitimore motelo ne chieng' tich ariyo kama jo od bura dhi goyo ombulu mar tero Rigathi Gachagua dala kata duoke e apisi. Milton. Erokamano ahinya Chris Owino kuom ripot ma jaber ma kamano. Jakagerno mora sana. Owacho ni ng'ato ting' mana msalape owuon. Bas wakaw yweyo matin mokwongo e chenro mar migago to kapok wadhi e yweyo magi moko kuom ote muoro. Lawi Wuod Adore mar Rinya wacho na mor gi jo Kisumu bunge la wananchi kaeto Ramogi TV aneno maler kabisa. Amisi ma youth leader Brian Omolo mar Jesus Evangelical Church Nyahera. Kaeto machielo bende wacho ni jaka Black Owadwa to wacha gima wuoro en wach Rigathi Gachagua koro chungo tije mag sirikal onego rum. Mano jayalo Omole Ochuka. Kaeto machielo bende wacho ni iluonge ni kawuok Murang'a. News chopono e yo makare wach Gachagua ema wawinjo. Milton oko Gachagua to ok en gimoro. Thicho oko Gachagua ok en gimoro. Ma en mana pimo mbi mar Gachagua e paw siasa ma Deno Nyarwath kawuok Bondo. Kaeto kufa gari, kufa dereva, kufa makanga, jogo dhi dalate mano jalang'o otem. Kaeto Milton ayudi yo makare mano Albert Weato gi Lovi kawuok Kisumu. Weche manyien choponwa yo makare. Kik idhi mabor nyakwara Mogi, pod wan ka waduogo bang' thuolo machuok. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi. Uongeze
ongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni 1 kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Unajua saa hii unaweza pata shopping ya kungarisha nyumba mwezi mzima na only 1,371 shillings. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea this week's Mama Safi package na inatoka Quickmart. Bidco cream bar soap 1 kg, 233 down to 165. Sunlight powder detergent yellow 1 kg, 360 down to 279. The Bar Herbal toothpaste charcoal 140 grams, 400 down to 289. Quick Choice premium tissue 10 pack, 500 down to 399. Dettol soap original 175 grams, 300 down to 199. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa 1,371, meaning utasave 472 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka stock bado iko. Ukishalipa utapata confirmation message. This means that you can go to Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket yenye iko karibu na wewe and you get to collect your product. Unangoja nini? Si ulipe saizi ka stock bado iko na enjoy discount yako. Citizen Duka, home of discount. I'm Lydia Jagi, a teacher by profession from Oranga. I've been praying Shabiki for quite some time. I'm happy to win. I thank God. I started praying after seeing some winners on Citizen TV. I pressed a bet of 15. That is super jackpot. And I won 12 out of 15. I'll continue praying until I win the 13 million on the jackpot. I'll use the money to clear fees for my children and also invest the remaining and also give part of it to the work of God. Hii bonus ni kionjo na kujia 13 million very soon. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Machiegni kendo Nyakaramogi wadhi nyime ka koro en ywaruok nomuoche tesendo bila madogo e kaunti ma Tana River odhiambo manyoro bang' jadak makono monjo tesendo bila no ka gidwaro mondo ndhi achije mayande ne chielo gi magina kendo nego ji 3 e alwora ma Anole gi KBC. Masira manotimore Anole e kind koso winjruok e dhoudi ariyo kendo weyo ka ochiel gi magina Said Maliu majegni 75 kaachiel kod Juma Mohamed majegni 35 gi Daud Shora majegni 58 nonegi alwora ma KBC. Jodak makono koro seo bila kuom rem mako achije magiwacho ni pod ni thuolo kata mana bang' timo masira makamano. Komanda mar obila mabangale Ephraim Karani oyango nek makamano kendo singo ne jodak gi nobiro timo monyalo. Tulikuwa tunaangalia hivi nikijua hata walikuwa na bunduki na walikuwa na panga na wajua. Walikuwa watu 8. Watu 8 wanne walikuwa na beba mapanga, wanne wako na bunduki. Wawili wako na AK47, wawili wako na G3 nikishuhudia.
Risasi ya kwanza imempata huyu ndugu yangu mkono, ikamwangusha. Nikimwendea karibu yake ndio zinamiminwa kwetu. Mimi nikawa nimegirika, nikavuka barabara, yeye wakamkujia pale mahali ameanguka, wakammalizia pale. Tuko kule tunakufa, alafu wao wameweka mabikoni ya upuzi huko, na wao ndio wanatumaliza, sababu wanataka kufanyia ardhi yetu biashara. Tunakuomba Bwana Kindiki, popote ulipo, Mheshimiwa President Ruto, tunakuomba popote ulipo, hii shida imetusumbua mpaka leo tunaongea, imewawa watu wetu wawili, tena wamepigwa risasi. Na Bwana Rais ulisema watu wa mafuriko waende juu kwa sababu maeneo yao wanaishi ni maeneo yameharibika na maji. Na hii kitu inaendelea, tunaweka amani lakini tunaendelea kutukuawa. Tunaomba serikali tafadhali, serikali yetu madogo hata ikiwezekana wapigwe transfer wote. Bwana Kindiki, tunakusalamu ya kwamba kama ni waziri wa usalama wa nchi mzima, tafadhali ufike madogo. Yakораmogi gimora mora man gi chakruok nyaka bed gi giko, wachope giko mar weche manyien mag migago. Koromo sa achiel mar odhiambo abro kelo ni weche gi adimba kendo e chenro mar ang'ich welo, kendo sa 3 e chenro mar Oimore. Erokamano ahinya Jaro Soja, iwacho ni Rigathi oting'o ating'a msalape kende owuon, mano Gor Mahia 001. Ka ok kamano, koromo sa 8 Ochieng' Emmanuel biro ka gilange gi chenro mar paw tuke. Gisani agoni oriti, nyinga Milton Ochieng' Awuor, bed godiochieng' mokwe.